osebedo ka perform chien kaendi. Ai ti chaki ng'iyo kata target mano migi mar 2022 2023. Makoro rumo en bang' ndalo modong' matin gi eki. Waneno ka target no endo ok gidhi yude. To king'iyo gima piny owacho ne temo timo, nikech giwacho ni kata usuru ma gimedo gi eki, gimedo gi mondo mi gimit target momigi mar 2023-2024. But kichaki ng'iye gi komachielo, sama iketo usuru mang'eny ne jopiny, manyiso ni kata pesa ma gidong' godo monego bed ni wawacho ni kwa ng'iyo kaka kar VAT kaendi. VAT en ikawe sama ng'ato dhi nyiepo. To ka ng'ato dhi nyiepo, to already pesa ma oyudo tok kosechamo osara chande odok piny. Manyiso ni kata mana nyiepo bodhi nyiepo be dhi bedo matin. Koro sama nyiepo modhi nyiepo dhi obedo matin, koro kata mana usuru midhi yudo kanyo bende odok piny. To kichaki ng'iyo kata mana taxes monego bed ni osuru monego bed no dhi oyud kuom kambe. Kambe bende kisemedo imedo housing levy no, iketo turnover tax, ichaki imedo ichaki medo VAT mafuta no endo, manyiso ni cost of operation mar companies gi bedo malo. Samo bedo malo chande, kata mana tax monego bed ni yudo kuom profit ma companies gi yudo bedhi dok piny. Sama profit no dok piny, to manyiso ni usuru midhi yudo kuom kambe gi eki bende dok piny. Koro king'iyo magi eki tetete, ng'eyo to ang'eyo ni nitiere gik moko mabe KRA osebedo katimo. King'iyo kaka area mar VAT kaendi, nyo KRA okelo gimoro ma sami uso chande, to in real time gi nitiere kaka giketo system mitiyo godo chande, to gi system mani kor gi cha. Koro sami uso, to gineno ni uso pesa makama, to VAT monego bedi wuok kanyo endo en kama kama. Koro mano wang'eyo ni gisetemo timo mano mondo mi obed ni VAT moko manyicha samoro kata ji under declare. Makoro wawacho ni ng'ato kata ko uso, wawacho kata ni milion, to wacho ni nyo uso 500. Koro sane gitemo timo mano mondo mi gi improve e choko gi chande. Koro king'iyo gik matimore gi tetete, thuolo nitiere ni ginyalo meet target ni, kata ginyalo koso meet target ni endi. Ok wanyal bedo gi 100% certainty ni gibro meet target ni. Koro wadwa ng'iya kaka gik magitimo giki tetete kaka dwa dhi bedo. Erokamano ahinya. Molen mane penjo mabende biro bedo ka penji, kata kamano kapok idwoko penjo makamano, yiena mar mon miako yo matin dakika na 6 tok saa 2 mar okinyi. Wadogi mathoth ne korom gejong kete mani TV mar Ramogi.